Ageno ni iru maber, ageno ni rio maber, kamora mora maintiere, amosi no kue, machieng cheno mar kaka wanene, odiechieng makawuono biro ni achiel kachiel, kokale Ramogi TV, kachiel kod Ramogi FM. Mabote chendo ni odiechieng makawuono nan Ruth, Otieno achungelo Victor Otieno Makajuma. Aka uthuolo ni marwa kijahera mar chendo ni, kenda ka uthuolo marwa ko jowa, mabende watiere gode set odiechieng makawuono. Abomio githuolo, ginyiswa ni nyingi gin jok mage, kae to wabodonjo, etwa kachiel kachiel. Abo chako gibatha, kacham, mabende no yudo memo maber mokalo, kaka joni beni rwakore kawuono. Memo no nge maji arena. Ero kamana inya Ruth kuom okinyi ma kawuono wagono Nyasaye erokamano. Nyinga kaka pile en Fred Ogweno. Kiero be nyalo luongo ni gavana. Kaito koro. Gavana mokuro. Amando koro sini ajeyo mung'e. Koro erokamano ahinya yiena mondo mi amos ni kwa Ramogi kamoro amora ma gichiewo okinyi ma kawuono e kor gwenge duto, e kor bombe duto. Kaka pile awacho ni gweng' kata piny chiewo gimeke, piny ru gimeke. Ne jogo ma samoro ru gi weche mabeyo, wagone Nyasaye erokamano. Jogo ma samoro chiewo gi weche mag achiedh nade koni gi koni kaka ng'eyo piny bedo bende wakwayo negi ap Nyasaye kendo wageno ni Ruoth ubongo nyakalaga jubiro telo negi yo makare. Erokamano inya gavana maonge kod county. Mano mori kata mano komori ahinya weekend makoro watieko ni? Aparo ni kopogore gi koth madhi nyime ma Nyasaye omiyowa masani dhano doyo gik mang'eny dhi mbele, cham chako bedo e puothe, en gima ber. To komachielo gima nyo komora en dhano ma nyo wito ngimagi county ma Kilifi kucho, kaluwore gi wach mar jadolo moro ma iluongo ni Paul Mackenzie, ma obiro kendo koro odino ito oganda kendo odino wiji mokalo ma dhano report mancha wuok dhano ma kwan gi sero mang'wen. To bende wang'eyo ni iwacho ni ntiere bur moro ma nyo yudie ji mang'eny ma jali osekonegi ni gituonre chiemo nyaka githo kaito gibiro romo gi jawar. Koro aparo ni ma en gima lit ahinya king'iyo kaka dhano chuo wigi e gima kamano. To en achiel kuom gik ma miyo koro nego wabed gi conversation, nyaka wachak ng'iyo a national conversation, gitwak gi mbaka e kind dinde ma chalo kamagi. Dipo ni magi ndalo mane owachie mumaka, gindalo mane wacho mokech gigwaneno gi kinde kaduto ok mana Kenya ka kende. Koro aparo ni en kinde ma bende jo Kristo onego bedi ng'ato bedo gi lony mare kuom somo muma mondo mi gima andiko wacho kuom gik machalo kamagi, mondo kik wabed gi dhano ma wito ngimagi kata ma samoro wito wuotgi kata wito yie margi e yo ma ok ochomo yo kama. Erokamano nya Fred. Batha kon machielo antiere kod nyadendi. Abo mie thuolo